Gavana ma kaunti ma Trans Nzoia George Natembeya owacho ni medruok mar nengo mauta e pacho ka dhi medo nengo mar loso chiemo e thurka. Olero ni en kinde ma jopur keto yedhe e cham ka gitiyo kod mauta mar diesel, okang' mowacho ni dhi medo nengo mar pur kendo bang'e kelo idho mar nengo mar chiemo e higa manyien. Natembeya nokwayo sirikal mondo ochop kare singo mar reso ngima jo Kenya kokalo e duoko piny osuru ma pacho ka. Juzi walidanganya kwamba wamepunguza ushuru kwa mafuta, wakapunguza kidogo, lakini vile wameongeza bei ya mafuta, ile ushuru walipunguza, hata mafuta imekuwa ya bei kali kuliko vile ilikuwa na hiyo ushuru. Sasa hivi wanadanganya Wakenya, serikali imekuwa ni ya uongo, ya ukora, inadanganya watu kabisa, na bei ya mafuta ikipanda, kila kitu inapanda. Sasa wewe kama ni president wa Kenya, Bwana Ruto, unaongeza bei ya mafuta na vile uchumi uko mbaya namna hii, wewe unaelewa Kenya wanakaa namna gani kweli? Hii umaskini anaelewa kweli? Maana kama unaelewa, kitu ya kwanza ni kucushion Kenyans against the adverse conditions of the economy ambayo sio mzuri. World economy all over. Hata America wana cushion watu wao and first world. Lakini hapo nawachilia mwananchi aenda pambane na hali yake. Na ndiposa watu wetu tunasema kwamba mwaka ujao lazima tupige kura ambayo inaleta mabadiliko. Hatuwezi Jagoro.